Kacha e kaunti ma Kisumu kod weche mathoth ahinya mapod timore kar kacha. Adani mondo mi warang ane gik mathoth mapod timore e aluora ni ka wan kodgi ka achiel kachiel mana ka wamedo mana dhi kodgi nyime. Kapok akawo yueyo masani, wakaw gi ane kae achiel kachiel. Jo Migori ne wacho nade? George Ouma oloso kod achiel kuom jokanyo mag Kuppet, wawinj ane kaka giloso kotenore kod puonj e wi yiero kos. Nitiere thothne en ni jonyuol ema samoro misguide nyithindo. Iyudo ni janyuol nikech en nobedo japuonj, koro en gima ong'eyo ni nyathine onego bed ni bedo japuonj. Ng'ato samoro janyuolne en a lawyer, koro en gima ong'eyo. Okaso nyathi ma kata gima nyathi kata gino ok donj e wiye, to en ong'eyo ni nyathina nyaka bed lawyer. Koro challenge bedo ga ni jonyuol insist on particular things nikech mano e gima ging'eyo, ema gin ne gitimo kata wedegi notimo. But jopuonj nigi capacity though matin ma ginyalo guide godo nyithindo. To mae e gimomiyo kiny wawacho ni sani job evaluation ma Teacher Service Commission timo ni onego chak otime maber. Nikech tij japuonj onego dhi beyond puonjo nyathi e klas. Onego bed ni ng'iyo niya, subject machal kama, nyathi kotimo machal kama, to nyalo lead e course machal kama. Magi e weche ma wakwayo ni mondo Teacher Service Commission e capacity building mar japuonj onego bed ni itimo mondo there's value addition for selection of courses ma nyithindo dhi timo sama gidhi university. Wan gi a lot of career talks ma sama nyithindo dhi ikruok, sama gichako register cha, to wan ga gi career guidance minyiso nyathi, wang'iyo ability ma nyathi. Ni nyathini en kober e yo machal kama, courses ma relevant ne gin magi. Watemo ga mondo wawach negi kaka jopuonj ni omera in kaka neno ability mari, course machal kama kama ema inyalo timo. And therefore, ket ane emphasis magi mang'eny e subject machal kama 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 kadhi mbele. Jared Onyancha from Nyamira County. Professionally, I'm a teacher, and parents should not force their student or their children on what career choices they should take, because most parents do not understand the impact of, or they do not understand about this career professional or profession. Maybe in that case, I would urge parents to seek for guidance from those who understand the marketable courses which their children will do so that they can be employed in the future, or maybe which can impact their life after completion. Number two, you asked about those students who scored a C plain and below. According to me, they have not failed. It is not a must a student to join university. There are these middle-level colleges and the TVETs. These have even become very marketable because what is trained there is even more important than mostly what is taught in the universities. So I could urge those who scored C plains and below to apply in maybe in TVETs and maybe these middle level colleges so that they can train themselves on what to do, or they are trained in a certain skill so that it can help them in their life. Jina langu ni Alex Nyakamba Mong'are kutoka hapa Nyamira Township Ward. Ushauri wangu kwa vijana, vijana waliofanya mtihani wa KCSE who are supposed to join universities, as much as any grade ambayo ulipata, no human is limited. You just join, do that course, and by the end of the day, since that kama taifa tumetengenezewa manafasi mingi mingi hata za kwenda ughaibuni, kwenda nchi za nje. So mimi nawasihi, wakati wazazi wanasukuma watoto kufanya ile ile kosa ambao mzazi anafikiria ni mzuri, huyu mtoto akiingia huko, kwa sababu haikuwa roho yake kufanya hiyo hiyo kosi, by the end of the day hao ndio huenda wanaachia njiani na wanarudi nyumbani, kwa sababu hiyo yenye mzazi amemchagulia imemkalia ngumu kwake. So acha wazazi waache watoto wajichagulie ile chaguo lao ambao wanahisi ya kwamba watawezana nayo. Hawa wazazi ambao labda wanalazimisha watoto wanafunzi kuchagua labda kosi ambayo hawajapendelea, ni kwamba wawapee nafasi. La pili, kuna wazazi wale ambao wametembea katika hiyo hali ambao wanaona mtoto wake amepata grade ile anataka yaani angeonelea ni mzuri ambayo itamsaidia siku zijazo. Sio mbaya kumshauri kwamba chukua hii licha ya kutaka kuchukua lingine. Hiyo sio mbaya, sauli anamwelekeza. La pili, kuna wale wazazi ambao labda hawana habari kuhusu hizi makosi ambao wale wengine wanachagua. Waache wanafunzi wachague zile kosi ambazo zitawasaidia. Pia wale ambao wameitwa wamepata grade ya C plain and below, ni kwamba sio mwisho wa maisha. Kwa maoni yangu tu ni kwamba wazazi wanakuwa na jukumu la kuchagulia kosi ambayo utafanya kwa sababu ya uwezo wao wa kifedha, na pia jambo lingine la pili ni mambo na mazingira ambayo unaenda kusoma, ndio inafanya wazazi wanakuwa na ile fikira ya kukuchagulia kosi ambayo utaenda kufanya. Alafu jambo lingine unapata kwamba wazazi, unapata kuna wazazi wengine hawakuwahi soma, so akipata kwamba umeitwa kwa shule mzuri, hiyo ndio peke yake anasema kwamba ukienda katika hiyo shule unaweza badilisha maisha yao ya baadaye. Ndio maana wanakusisitiza sisitizia kwamba uwe na ukubali wao wa kuchagulia shule, na kama utakuwa na fikira ginzani, mkae chini na wao mshauriana, kwa sababu wao ndio wakulipa pesa ya karo na wao ndio kufanya kila kitu mpaka umalize shule.